kod jopiny e kaunti ma Kisumu mondo gin bende wawinja ne duon gi kotudore kod midhiero mar oula. Millicent. Nyakora Mugia Jwang wagoyo mos ahinya kanyo ng'ikruok matin mwabedo godo kanyo waloso mana weche mag tudruok kod Millicent Adhiambo kaeto wabo bedo kwadok ire achiel kachiel mar mondo mi wawinjane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Kiani Millicent ka winja gi sani ka intiere kaunti ma Kisumu kata kamano med chwalo ote magi penjo moramora wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kotwak marengisa ni Millicent koro nyalo winja iyo makare. Oyawre Millicent ka intiere kaunti ma Kisumu ichiew nade to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod midhiero mar oula. Millicent. Ero kamano ahinya Joyce, wachiew maber Kisumu kaendi kata kamano midhiero mar oula to kwako kaunti ma Kisumu mabende kwang'iyo kata milome mane ogol nyoro kod wache lo piny owacho mane ogolo milome mar jatend piny. Wayudo ni Kisumu kaunti kende maheo ji 40,000 oula oseinyo e kaunti ni. Omiyo adena kaw paro mopogore mag jodak ma Kisumu mondo migi lerwa ni to gin kaka ging'iyo midhiero mar oula ni. Gineno ni ere yo maber mowinjo kedgo kode to ere kaka oula oseinyo gi gigo mowinjo tim mondo mi wacho oula ma kiny ka kiny oked godo mondo rum mochwere. Machiegni abo chako kodi king'iyo kamera chakna gi nyingi mondo nyisa ni in pachi chalo nade wi wach midhiero mar oula masani bende deyo ji e konde duto ma pacho kane. Kuom nyinge na giluonga ni Judith Apondi Owino. Kuom wach oula ni kanyalo wuoye, pacha anaywak ne sirikal. Nikech sirikal ong'eyo ga ni koth biro kata ka wan pok wang'eyo. Kendo gilandonwa ni mondo waikre nikech koth biro. Magin bende gitim ikruok, magi ik nyaka pesa, magi biro tiyo go sama koth inyo ji. Sama koro ji tho sani, kor ka giyawo gik moko magidwa ni mondo sole pesa, koth to nego ji, gige ji lal, kech dhi kayo ji nikech kodhni. Sani wan kaka jonyuol wan wathagore, nyise chulo fee, nyathi be koro ok dhi skul, nyathi obede dhot. Manyo be nyaka ang' iwuogi many. To en pi makata chiro kuro siweji gi, gin gipong' makata ng'ama binyiew gimi uso ni, bende onge. Nyathi be kang' dhi skul ndalo modhi somo no pesa manyise chulo cha be ok duokni. Seche ma magi te timore anyuola ni bende otho in gi liel ng'ata achiel. Sirikal dwanwa tim nang'o? Sirikal ong'i kaka konyowa nikech ei magi te osuru bende wachulo. Pile pile ijuogi makata ok iuso giri moro to giri no eko nyaka ang' juoge. In nyaka mi sirikal en pesa ne odonji, in ti thagori ywak gige ni te odhi gi pi anyuola ni otho. Sani nitie nyaka joma pok oyudo wedegi. Sani nitie joma wedegi ni e mchari makata gikia ni chenro go gibro timo magi yud nang'o machop kuma giike jogegi. Sirikal to ling kendo nyocha oseloso pesa. Kendo koth ne ging'e ni biro ma giwacho ni koth dhi chwe, bang'e gichak giwacho ni koth ok bi. Seche ka dong ne giseiko pes koth. Ang'o ma mono gikunyo kata dams maka koth biro to pigegi odonji kanyo pigegi owenego ji nikech gini ok buogegi. Gini ging'eyo kendo gibede gi ikruok. To gin giloso pesa to gin gichamo. Raia to tho. Sani kech nego ji giting'e ni gibro chiemo. Chamo dhi gi pi, alot odhi gi pi, gimoro amoro dhi gi pi nyaka jamni. Ji dwa chuo lwetgi kanye. Ento ka ang'o biro to nyaka kami useno kok ijuogo tibiro riembi. Sirikal ong'i kaka konyowa, sirikal timonwa marach. Tiparo ni kaka oula dhi mbele ni endi ngima jok madhodho sani gi mon manigi ema bende ni odinne gi kuonde ma pi onime cha chalo nade? Donge sani to koro ginetho nikech kami nyalo yude resruok onge. Kata ka ne in e dala to pigni odari e dala nyaka gikwaru gi dau nyaka gichuori. Nyathi matin bende in go e dhodho. Sikul mane dhi buoke bende pi opong'. Ng'ama dwa mi kony ka be onge. Podirita an ni ema ng'ause chiro kor ka or kata siling 2 kata siling 1 ne jo Red Cross eka yud kaka idhi konyi ni konyori nade. Ok thoni emodong' irito. Klinik ok dhi mbele nikech sani nyaka dakteche be ogom. Klinik ni to ng'ama dwa dhi konye ng'ato. To gigi te sirikal ong'eyo. Sirikal owe tugo kodwa nikech chieng' moro biro chopo wabiro timo ne sirikal marach. Haya, an gi nyinge na iluonga ni Millicent Akinyi. Wacho oula ni sana anto koro maka matek nikech anyaka nuka kano chopo Jumapil oula no biro mane odonjo nyaka dalawa makata sama chung kama wuoyo ni chio wadwa gi nyithinde te antiere godo dala nitie wadwa maluwo bang'a mar adek ni en pod olal simu bendo onge go wakia kuma entie en nyathi mabe bilo matin chakre ne pipong kano nyaka sani ok wanyal ng'eyo ni nyathi wani ni kama nade. Koro wan wakia ni wane sirikal mane nikech sirikandi ni kapo nono ni en osuru wacho ni nyaka chul gi thuon ma in ma ok inyal chulo osuru no in akia ni nyalo kauni mana action iwinjo.
koro wan ok wang'e ni wan e sirikal mane. Koro kwayo wa maduong' ka sirikand ni kata dakteche ok nyal dhi e tich. Sani ni wapuonjo nyithindo mondo obed daktari ma sani ni ok nyal ndiki. Dakteche ka be gi 310 ni jok mang'anyo ka gin ibiro riembgi e tich. Koro sani ni nyathini ma koro dhi kacha cha somo medicine mondo som medicine in gadier ni nyathini endi biro yudo tich. Sani Kenya ma sani wakia kama ber nikech nyaka ne nyuola marom kama pok naneno ni nyaka airport pi opong'o. To wang' ni pi ma sani ni opong'o nyaka airport. Koro ok wang'e ni to kata mana ndeke gi kapo nono ni konyo oko ni kelonwa kony ndeke gi dhi land kanyo ndeke dhi land kanyo. Koro sirikal mondo otim ang'o maduong' e kedo wan wakia gima sirikal otim nikech sirikand ni ema pakore ni gin gi pesa kane gi campaign ne giwacho ni bottom up sani to koro akia ni en up down en up bottom ok wang'e ni en gima nade nikech dhano ma piny ka ema sandore moloyo ng'ata iwinjo waol gi sirikand ni to kapo nono ni ok wan jo Kenya golwa uru katerwa uru Uganda. Gi nyinga iluongo ni Jane Atieno Bunge. Ana wuoro ahinya sirikal mar bottom up. Gima wuoro ni bottom up onge Kenya ka. Sani sirikal ma wan go en up bottom. Ta wuoro ka japiny machandre ni ifinyo tinyono gi tielo tiwuondruok gi ndege kibiro ka pi osetero tikelo chiemo mar Sh200 makata ana dhako mathagore anyalo ng'iewo. Aparo ni tie ndalo mani goga bocha e piny Kanoka. Nyando nok pong kimo manye nyando pong manyo nyando ywayo nyaka jo mitokni. Ka koro jo mitoka pi ywayo. Daktari bende pi ywayo mar sirikal ok nyal thiedho jatuo. Ana wuon mayoro pi na tuo adhi osiptal adhi thiedhora kanye. Akwayo county government motele gi Professor Peter Nyang' Nyong'o. Akwayo MP mara Dr. Joshua Oron. Akwayo Senator mara mana tero gi kucha. Okonego beno rita sama koth osegoya piny gimoro amoro osenega to biro goyo na arambe gi Sh10,000. Please don't do that. Gima mondo tim bikonya kapoda ngima kike chibro dwaro kucha 2027. Kabro chopo 2027 jotelo gi biro ka ndege makoro sani sambo ji ahero ni. Ang'anyo chomono gi golo machine mondo aron damcha mondo ger mondo piowe ai lang'o kucha kabiro nego jo Kisumu County. Ang'o motimore ma winjruok ok nyal bede county ma Kisumu gi county magine Manandi mondo losnwa ogernwa dam mondo piowe ywayo ji. Wawinjo malit kendo kwa winjo maber. Sani kata nyithindo wabet gi nyithindo kiluora luora makiwuok to nikech kata chon nyalo mukore gi nyathi. Ago mos ahinya ne jo Nairobi makale masira machalo kama. To president mar Kenya nigi pesa ka kolando ni pesa ochoko kendo nyoro nyokel pesa. Pesa manyokel cho we los go gik miwacho nwago losnwago pi matero ji manego ji matieko ji e Kenya. Wane Kenya mane? Erokamano. Ani luonga ni George Abok. Atimo ohala e dala mar Kisumu ka. Mokwongo abiro timo mos makende ne jowa mantie Nairobi ma pi osebedo ka hinyo gi jowa mantiere Kano ma bende ogulo osebedo ka tero mar Nyando. Poleni sana. Adwa wuoyo kawacho ni sirikal masani ma wantiere ni ok en sirikal maber. En sirikal ma hinyo japiny. Nikech sirikandwa ni en miyudo kanyocha kaendi accident opong'o Kenya waka. Geche matindo ginego nthi skul, ginego dhano, accident ka norumo wadonjo kende lweny koro mar pi. Adier pi osenego jowa ka. Ng'eny ji sani onge ute omukore ji odong' maonge gi ute. Ao kabs ni dwa ni kony ng'ato ng'ato chiemo. To kako dhi konyore onge. An kwayo madak kwa sirikal mar William Ruto mondo miyo gitem matek mondo mi giger dikes ne jowa mahinyore ei Kanoka. Gigo dikes madongo dongo mondo jowa gi okonyre. Bedo ni pogo chiemo ka ji osehinyore kumi jogi dhi chiemo gi onge. Jogi nyaka mi mana chiemo mondo imigi dikes madongo dongo mondo ka gikonyre. Kimi chiemo kawuono kama dhi chiemo ni to kodhi yudo. Ka ok imanyo gima konyo kiny gigo kony jowa gi. Gone uru jogi dikes madongo dongo mondo mi jowa gi okonyre obed badu solution mogik. Koru dam Soit nowacho ni niger geng'o pi maa malo. Ger gini mapiyo kaka nyalore mondo jowa gi piowe nego. Jowa hinyore malich. Nyithindo gi nyaka dhano te hinyore oko ka. Erokamano an John Omumbo, ajo ohala Kisumu ka. Kwayona maduong' ta kwayo sirikal ma wantie buoye. Sirikal ma wantie buoye. Ng'iyo oganda ni lope nitie mang'eny nono matimo nono. Jomoko nigi eka 50 to konyal yie ng'adne kata mana wadgi akwota. To sani to wacho niya miu 24 hours
ma ng'ato ka ng'ato dar e dho pi kama entie. Idar ni dhi kanye kama inyalo dhi e dar onge. Lo bende to ng'eny e Kenya ka. Lope dongo e Kenya ka matamre gi nono ma jodonge moyako. To mondo gipog ji, mondo ging'ia ni yawa pi daro onge. Sirikal manywa yudo ni sirikal marach mapok aneno. Be ok an kode gi yie nikech nodonje gi dind jochiende. Ji lamo dind jochiende momiyo sasi odonje piny ma piny ok nyal dhi thuru. Be ok bi konyore. Erokamano, an Peter Mbata, johala ma Kisumu Bus Park. E wach mar pi makoro hinyo wasani osebedo malitwa kabisa nikech waneno ka president nowacho chien kacha ni koth nitie mana matin. Koro kane sa gik to koth obiro mang'eny makoro muomo. Koro sama koth omuomo ni wawinjo ka sirikal wacho ni mondo koro wan duto wawuok kama ni piny mondo wadhi kama ni malo. Kama ni malo ni onge kata kwarwa moro man malo mwanyalo dhi e lope. Sani wacho ni wadhi kama ni malo. Kama ni malo ni en kanye. Mar ariyo, sirikal ong'eyo maber chandruok mar jopiny e wach mar pi. Ang'o mosemono gi loso aoche? Ang'o mosemono gi keto dike? Ang'o mosemono sirikal mondo gichodh nam kama pi donje? Sani ngero wuok, nger nego jowa. Kendo ji tho, udi otimo pi lilo, chiemo onge. Tae to sirikal to wacho ni un koro ahiuru mondo dhi kama ni malo. Kama ni malo ni en lop ng'a. Jogo miwa lo kama ni malo midwa no dhiye. To ka president gi lo monyalo terowa, to terowa mondo pi owe hinyowa. Mogik, sirikande ni moketowa e denyo mapok odwaro nwang'. En sirikal musiko mane tumetenga bilioni to ok wanegi gigi dhi kanye ma dhano denyo malich machal kama. Koro winjo, wuoguru oko kaka joramogi ugo lang ne sirikal mondo sirikal oyud kaka konyo piny. Ka ok kamano wabiro dhi e State House gi thoromoni gi kich ga pilo to wadwaro jomodak e State House te. Mana kamano Joyce, mago emoko kuom mirima miwinjo ka oganda wuoyo godo ka giwacho ni kata obedo ni nyiso oganda mondo mi odar mitas 30 mabor kod dho nam kata jogo manitie kuonde ma pi thoro monjo odhi kuonde moting'ore. Penjo achiel magichwalo ne sirikal en ni to kuonde moting'ore gi lobni en kanye, to en mar ng'a, to ka entie mondo mi omigi. Kopogore kod mano, magi weche mabende pod wamedo luwo ka kaunti ma Kisumu kaendi. Kawuono wadwa ng'iyane ni to mine mayach kaachiel kod mine madhodho, midhiero mar oula ni osekelo negi chandruok machalo nade e ngimagi. Ka ok kamano aduoko ni mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenore kod midhiero mar oula pacho kaendi mabende sani dhi miyo nyithindo mahao 600,000 ok dhi dok e skul kaluwore ni sikunde modhuro sani endi oula osemuomo kendo oseketho yore mopogore opogore kata choche ma bende nyithindo nyalo tiyogo e skunde bende oula oseywero. Ka ok kamano aduoko ni e studio mondo idhi nyime. Joyce, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo kuom twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu kanyo. Wawinjo ywak margi ahinya to kendo ageno ni sirikal biro bedo ka nono matut ywak ma jopiny nitiere godo ahinya to gi sani ma oula pod ikelo midhiero e kor gwenge mopogore opogore pacho ka. Med luono wach miluono odiochieng' ma kawuono kotudore kod midhiero ma mine mapek kaachiel kod mago madhodho yuda. Ang'e ni wach ma kamano wabobedo kwa